Ero kama na inya Hesbon winjo kanyo ka Kristo wala ni wacho ni wuodhe pok osenyago olemo moro amora to osekelo mana pek, nitiere pek mar ochumi, hola bende piny owacho oseholo. Kwayo hola bende nyalo mana nyiso Hesbon ang'e nyalo nyocha mag ochumi ne tago malito piny ma kawuono. Aparo ni weche hola go to owuoyo kuom gima ok ong'e maber. Nyaka ne sirikal mar William Ruto chak loch, no chako loch ka gowi mar Kenya ne en trilion 8 gi wiye mochomo chiko. Achiel nosechopo chiko. Sano ochopo trilion 10. Tiende ni trilion 1 osemede. Koro wacho ni hola mosehol gi ker mar Kenya oingo mane Uhuru oro higni 10. Uhuru nooro trilion 9. Madhi trilion 9 higni 10. Kech noyudo ka Kibaki noweyo mana gi 1.8 trillion. Owewa e 9 point. Koro miyo ok onyal wacho ni e higa achiel sirikal mar William oseholo. Maneno ka hola mabende piny owacho osekwayo pod ni pinya. Ko pim gi ma chien kacha pod ni piny. Mar ariyo, hola lure gi budget mogoro. Budget ikale bunge. Ne wan gi budget mar 3.6 trillion hola nen ki golo pesa osuru mane wacho ni dhi choki, hola nyalo bedo maybe trillion 1 kiriwo wan gote. But gima temo wacho korka weche mag hola kanyo, nitiere gimoro miluongo ni deficit. Tiende ni pesa misolo gi budget migoro. Ka usuru en 2 trillion to isolo 3 trillion, tiende ni idhi holo 1 trillion. So mane miolo ni deficit ni. To deficit mar sirikal William Ruto mar budget manosomo mokwongo ni. Tin moloyo machien kacha. Mano meking'iyo medium term strategy paper mare. To en ni bang' higni 5 wadhi medo duoko piny pogruok kata gap mantiere kind osuru mwasolo gi budget mwasomo. Mondo mi wahol pesa matin over long time. To gini ochalo gima compounded. Nikech iyudo ni kaka sani kata ka okiolo siling 1 to bedo ni dola wuok siling 120 to chopo 150. Gowi ma waoloko omedore makato kimedo siling 1. Omiyo mago te factor de gik mowachogi. Kore mnyawayo ni kamoro gowi no medore to ok mano kende. Holo ma pachoka ni malo. Waholo at almost 17% sani. Ang'o momiyo sani interest rate odhi malo ma en ma 17 ku. Ma sirikal ka dwaro kata holo pesa ka to koro interest ni malo. Gima timo mano mokwongo en mawacho ni global shocks. America ochoro their base lending to 5%. Mano affect credit the entire world. Mana momiyo interest mar koro holo pachoka omedore. To nitie moko be mapachoka ma inyal ng'i. Chone wan gi price control. Gino ne interest rate control. Banks nok charge interest kaka gidwaro. Ne ogol gino ne ceiling no. Sani koro omchiwe kalure gi kako dwaro. Sirikal bende nigi gombo ni mondo hol. Koro ing'ene ka joma nyalo holi gin mana ji 2-3. To seche moko ginyalo winjire ni sami wacho ni dwaro to onge ng'ami. Koro chuni ni nyaka ichor interest malo monde ka ikaw. So nitiere magi. State capture mani winji wacho cha. En real. Mane momiyo seche moko inyalo gombo kaka sirikal ni uta chenro wall kata 10%. To ng'ato koni ok anya mi 10%. En ma en gi mwandu. It takes a while mondo mi keth gik machalo kamagi. Omiyo weche moko nitiere ma kamoro kudwa wach ka to mago miyo tayo weche mag sirikal bedo matek. Weche mag dongruok awinjo ka owalo wuoye wach pamba. Yanda an Busia. Gavana ma Busia osekawo kodhi BT cotton omiyo jo Busia. Osewinjore gi Rivertex kendo giwinjore ni guaranteed price en 250 per kilo mar cotton. Thurwa migepe wan gi jotelo. Gidwar mago. So makoro wasenya ka jotelo. Nitiere nyaka senya ka jotelo mapacho. Busia nigi fish banda ma jo beach management unit gi county government ne oyawne gi sirikal kendo kero yawo. Gin nyaka cold storage facility. Ogere dweche 9 mar sirikal masani. Ang'o momiyo magi onge thurwa. Weche gi nyaka wawache. To wan ka wan gi migawo mar dongruok to wan gi mang'eny ma pod nitie thurwa. Momiyo wadhi e dialogue ka. Momiyo ni kata mana mar dialogue no bende wadhi lose nikech dialogue kanyo bende piny owacho dwa tiyo gi omenda maromo siling $106,000 mane kinde thuolo mar ndalo 60 ma bende dialogue dhi nyime. Koro weche dongruogi mana kaka wacho ni pok oneno mathurwa. Wan gi thuolo ker kamoro nyalo biro thurwa juma manyien. Kopo nono biro fish processing fish
plant moro miloso makabonyo madhi miyo fingerlings bedo restocking Lake Victoria dhi biro en migawo monego yaw. Wan gi migepe machalo kaka mar gero feri ming'ado go nam ma Mbita kadhi Mfangano gini ma onego bed ni mago bedo lony. Nitiere yore mag dongruok ma kamoro ka wang'iyo te to nyalo konyowa. Tadieri bende en makende ni kik wawach riambi ni onge ng'ikruok. Ng'ikruok nitie nikech sirikal ni bendo chako kama ne bet pek matin. Dweche 7-8 gi wasebedo gi lweny ma wan e ndara wagore weche mag yiero. Omiyo pok wabedo gi kwe. Dongruok dwaro lwasi mar kwe. Ng'ikruok kata mana ka nitie wang'eni piny owacho osekwayo hola to kopogre gi hola bende osuru bende osemedi. Jana gidonje tela ng'eni bende osuru mathoth bende osechoki, osekonyo kata mana jopiny e yo machalo nade. Dakika en 28 tok saa achiel nyaka rom gajuang'. Yinwa mar mondo mi wakoyie matin, waduogo gi mathoth. Ahinya wang'iane na weche mag hola. Twak mar thek ma bende koro dhi nyime ma bende nosingnwa ni ok time magawa nikech wach mar austerity cha. Nang'o meni ka koro time karum mar Bomas to odhi muonyo omenda mano maromo siling milion 106. Dibed ni wache to